wanalipa watu yao na watu wetu wa kulipwa. Anja yetu ni nyinyi mlete rekodi zote ndio iwe confirmation kama watu wote walikuwa pale watalipwa namna gani. Piny owacho olando ni chenro mag mbui mare mag e-citizen oduoge wang'e bang' bedo ni ng'ikruok ne obedo kuom ndalo 5 nyaka nyicha ne tem monje kod jonjore magin achudhe mag mbui. E-citizen moting'o chenro ma ok tin 5,000 mag sirkal en achiel kuom mbui mosebedo gi ng'ikruok bang' monj gi achudhego eko motisore gi nying mar Anonymous Sudan. Achudhego eko bende norocho chenro mag mbui mag kembe mamoko moriwo bengi kod mamoko. Jafwambo marwa Edwin Okoth noloso lipot motelo ne sirkal lando ni chenro mage noseduoge wang'e. Monj mar mbui mawachore ni osebet kadhi nyime kuom juma achiel mosekalo koro ne omwomo piny owacho, kembe kod bengi ma pachoka mane ochuno mondo lor ohala ma itimo e yor mbui. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo ne owacho ni njore ma kamano ne geto mbui mar piny owacho ma itimogo tije mathoth ne oganda kata e-citizen. Owalo kata kamano ne owacho ni jolony mag piny owacho osekedo kod monj ma kamano kendo onge lal moro amora mar nonro mag oganda manyalo bet ni koro ni e lwet achudhego. Jatend migawono ne omedo ni piny owacho koro osejiwo arita makare mar mbuino monego bed ni oganda nyalo yudo e kony 5,000 mopogore mag piny owacho. E-citizen bende konyo piny owacho choko omenda ma kore lach odiechieng' ka odiechieng', omiyo lal mare ne en lal mar yuto ne piny owacho. Migawo mar mbetre machiwo oboke mag jowuoth madonjo e pacho ka bende ne ok nyal tiyo tijno. Ne ochunogi mondo gigol milome ne kembe mag ndeke mondo yiene jowuoth odonj e ndeke maonge oboke ma koro inyalo mana megi ka gichopo e paw ndege ma pacho ka. Ok en mana piny owacho kende manoyudo lal. Kambi mar keyo teko stima Kenya Power ne ogolo ote bang' oganda ywak ni ok ginyal nyiewo tokens mag stima e yor ong'we yamo. Ote mar Kenya Power ne oyie ni nitiere ng'ikruok ma mono oganda nyiewo tokens, kendo oganda koro ne nyalo mana ng'iewo teko stima e apise mag kambino, dukni kata bengi. Kata kamano, jonjorego ne ok oweyo bengi oko. Ma ok tin ne bengi 5 ma pachoka ne oro ote ne jokanyo mag lando ni moko kuom chenro mag golo kata keto omenda e yor ong'we yamo ok nyal tiyo. Jonjorego maluongore ni Anonymous Sudan ne oketo ote mbui mar yango ni gin ema gimonjo mbui ma Kenya, kendo ka gisingo ni thoth mbui ma pachoka